Podomedo mana kono ni happy new year. Kama chela nyokora magajwa ngsia sauchiel manu marotieno mapinyo rugodo kawuono jo Kenya noriwore kod jo piny mawuok e pinje mamoko e rwako higa manyien mar 2020 kod auchiel gi mor, ilo kod sigalagala. Joyce Oduor menyonwa kit kaka jo piny ne orwako higa manyien e gwenge mopogore opogore ma pacho kae to ahinya e boma ma Nairobi. Kochakore boma ma Burj Khalifa e boma ma Dubai, New York, Amerika, Sydney, Australia, e kin mamoko, to nyaka e boma ma Nairobi, Kenya, kod tunge duto mag Kenya. En muoch mar mirutu mag nyasi. Ne en mor, ilo kod sigalagala ka oganda rwako higa manyien, higa mar 2026. E bore Nairobi, kata obedo ni ne en chuny otieno kendo mudho mandiwa ne okwako piny, mil kod muoch mar mirutu kowuok e odorofa mar UAP Old Mutual Towers ne omiyo chuny boma ma Nairobi orieny. E apaya maduong' ma Nairobi Expressway, dhugruok mar nyamburko ne obedo e chuny otieno, kama jopiny ne ochungo nyamburko maggi ka gineno kit mil kod muoch mar mirutu kowuok GTC Towers. Otieno ne chalo mana odiochienga. Jodak moko ma Nairobi to ne ochokore kuonde mopogore opogore kaka Uhuru Park, National Archives kod KICC ka girito rwako higa manyien kod mor gi ilo. Ne en miel, wer kod sigalagala, ranyisi mar mor ma jopiny nitiere godo e rwako higa manyien. Na vitu zitakuwa poa na watu ishi tu na amani na to hope for the best. E ute mag lamo bende ne en wer, miel, mor kod ilo. Nyithindo kod joma dongo ne ochopo mar rwako higa manyien ka gine mbele Nyasaye. Joma chuo gi joma mine obolore mbele Nyasaye ka gine wichonggi kendo giduoko erokamano ni Nyasaye kuom higa manyien. Jopiny ne oyudo chiemb chuny kod ote mag geno mag bedo gi higa manyien maber, tok higa mar 2025 bedo gi weche mathoth kaka ng'anyo mar rowere mag Gen Z, pek mar uchumi kod ng'ur e wi telo marach. Is that as we begin this year, we should unite. Jopiny mamoko to ne ochopo e kuonde mag tongona mar rwako higa manyien. Kanyo ne en math, miel, mor kod wer kirwako higa manyien. Ranyisi ni ng'ato ka ng'ato nitiere kod kit kaka orwako higa manyien. This is gonna be one of the best fireworks that we've done in the country. Tumepiga fireworks 38. Komanda mar obila e boma ma Nairobi, George Seda, owacho ni negiketo arita maber e gwenge duto ma Nairobi mar neno ni jopiny orwako higa ka arita margi ni kama ber e kuonde mopogore opogore ma gintiere, to mano ne onenore kod kit kaka obila ne nitiere e boma ma Nairobi. Token e boma ma Nairobi kende, jodak ma Mombasa bende ok nodong' chien e rwako higa manyien gi mor, ilo kod muoch mar mirutu. Nyithindo kod joma dongo ne ochopo e dho wedhe mopogore opogore kama ne imuoje mirutu, ka bende jopiny ne ochokore kuonde mopogore opogore. Happy New Year, everyone. It was quite an exciting moment. Gwenge mamoko kaka Kilifi kaachiel kod Narok bende jopiny ne nigi mor ka girwako higa manyien kuonde mopogore opogore ma ne gichokore. Geno koro en ni higa mar 2026 biro bedo higa maber. Joyce Oduor, Ramogi TV.